Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Adwoko ne Jehova Nyasachwa, Nyasach kwe erokamano seche ma kamagi. Osemiyowa thuolo makende, osemiyowa odiechieng' makende, osemiyowa okinyi makende. Oseritowa maber ndalo duto te, adwokone erokamano. To an, wantie kinde machalo kamagi mondo mi wapor wach Nyasaye kaachiel kodi. Jehova osetimonwa ng'wono, omiyo adwokone erokamano kuom ng'wonone mosiko manyaka chieng'. Daher mondo mi walam Nyasaye kaeto mondo wadhi e wachne achiel kachiel. Kamoro amora ma intie kul wiyi mondo wadwok ne Nyasaye erokamano. Jehova Nyasach kwe, jachwech polo kaachiel kod piny. In Nyasaye ma nyaka chieng', in jaduong' mar ndalo, Nyasaye mogurore ma ok lokre. Nyasaye iwacho ni piny ka to en raten mar tiendi, to polo malo to e komi. In Nyasaye maduong', in Nyasaye manyalo gik moko duto mosetamo dhano. Gik moko mosewe nyaka ne piny, Nyasaye in ema inyalo kendi, nikech in ema iromo. Ka wantie ka seche ainagi, wadwa wacho wachni, Nyasaye alamo mondo ibed e kindwa. Roho mari maler mondo mi otawa kendo mondo okel wir mare makare mondo mi wachni odonj ne janeno mara. Aduokoni erokamano Nyasaye nikech Nyasaye ma jaber. Duong' kod pak odogni e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwaro mondo asom wach Nyasaye e buk mar Zekaria, achiel kuom jonabi manondiko weche mane Nyasaye miye, iluongo ni Zekaria. Adwaro mondo asomie wach koa Zekaria 4 matindo 5 nyaka 7 kendo ibiro chikra nyaka e 10. Bang'e no kendo biro somo machielo miluongo ni Luka bende 4. Koro wach Nyasaye wacho kama. Zekaria 4 matindo 5 chakre kanyo nyaka 7 wacho kama. Eka nodwoko Eka nodwoko nokona niya, Ma e wach Jehova ni Zerubabel, kowacho, Ok kuom nyalo kata kuom teko, to kuom Roho mara, Jehova mar ogendini owacho. 7 wacho kama, In got maduong' In ang'o? Inidog mana ka, ma, inidog mana pap e nyim Zerubabel. Kendo en ma en manokel kidi maduong' kokok ni hawi hawi obedne. Matindo 10 wacho kama. To en ng'ano mochayo ndalo mar gik matindo? To ginimor kendo ginine tond poro e lwet Zerubabel. Wasomona part mokwongo. To en ng'ano mochayo ndalo mar gik matindo? En penjo. Wi wach madhi wuoye kawuono en ni ndalo mag chakruok matin. Ndalo mag chakruok matin. Kaka wang'eyo pile, gimoro ka gimoro nitie kod chakruok mare. Dhano mondo mi obed dhano, nyaka okwong ochakre kaka nyathi matin kosenyuole. Kendo sama ochakre no onge gima ong'eyo. Janyuolne ok ong'eyo ni ngimane biro chalo nade. En owuon to onge gima ong'eyo kabisa. Ng'ato ang'ata ok ong'eyo kaka ngima nyathino nyalo chalo. To ngima osechakore. Gik moko duto te nitie kod chakruok maggi. Mana kaka wang'eyo ni yien bende kikawo kodhi mipidho yien ti. To koseti moa e lowo to chakre ka yien matin. To kinda piny mos mos yien biro ti mobed yien maduong' molokre mar bao kendo obedo yien mar siro to nochakre mana ka gima thin ma kata ki ihero tipudho kata gi lweti tigolo oko e lowo to oti. ma tiende dog piny, nyon piny motegno. Mokel bedene mobed maduong' ma ng'ato ok nyal pudho. Mokel nyaka tipo ma ji yweye. Okel nyaka konyruok nyaka ne winy mag, mag, mag polo. Okel nyaka tipo kaachiel kod olemo. Obedo nyaka dala mar, mar, mar le, nikech koro olokre bungu. Mong'eche bimbe idho. To chakruok ne thin. Ng'ato kadhi go dala, to kata ka en gi mon abich, to kogo dala, ma dala bed dala maduong', ochako mana gi ot achiel. Mondi. Koka bang'e mos mos, dala biro bedo dala ma udi bed kopoch, molony. Ma gibed gik moko manenore. Ma ka ng'ato ochung' kamoro wacho ni macha ka ng'ane, to nochakre mana mathin. Moro nochakre mana ei bungu. Kata compound ne pok obeti. Kamoro amora nitie kod chakruokne. An sama yalo e dala mar Nairobi, Nairobi ne nigi chakruok mare, to nochakre mana kaka mathin, mana station mar gari. Sani piny ngima ong'eyo Nairobi ni kuma nade. Miyo mawuoyo kuom chakruok mathin ma ng'ato ok onego cha. Matindo apar wacho ni to en ng'ano? To en ng'ano mochayo ndalo mar gik matindo? Ndalo mar gik matindo en gima ocha nikech ng'ato ok ne ka gima en gimoro manyalo lokre gimoro. Ng'ato ok ne ka nitie gimoro maber manyalo bedo kuom chakruok mar gino. Samoro ji nyaka nyieri kawacho ni wang'ni otemo wanane. Nikech chako matin ma ng'ato nyalo chayo. Chako matin kik ng'ato cha. Nikech gimoro amora mantie e piny ka ochakre matin. Kata mana kanisa ni midhiye no, ok ochakre kaka en no. Ne ochakre mana ka gima tin. Jomoko ni kanisa madongo, ne ok ochakre koduong' kamano. Kata mana ng'at mosomo mariekno, Nochako mana mathin gi nasari. Chako gi baby class. Sani koro en ng'ama duong' man gi degree mage. Nochako mana matin. Ng'at mane nigi ohala maduong' no, nochako mana matin. Ne ok ochako mang'eny. Mana matin. Chakruok matin. Ng'ano wacho ni en ng'ano mochayo. Ndalo mar chakruok matindo. Gik moko chakre mana matin. Kamoro ma intie, ichako mana matin. Chaka chaka. Muma wacho ni to Muma wacho ni to en ng'a? Got mane mosebedo mapek? Mano mama wuoyo matindo abiriyo. Owacho niya, in got maduong'. In ang'o? In idok mana pap e nyim Zerubabel. In got maduong'. In ang'o? Muma penjo wachno. Ahero wach Nyasaye nikech wach Nyasaye samoro penjo. Oseneno mum, oseneno got moro e nyim ng'ato. Nyasaye oseneno got e nyim Zerubabel. Zerubabel en in. To nitie got moro mantie e nyimi kanyo. Ma Muma penjo godno to in ng'a? In got maduong'. Nitie got maduong' e nyim ng'ato sani mawuok sani ni. To mopenjo in godni in ang'o? Ang'e ni gode ng'eny. Gode moko inyalo idho to moko ok nyal idhi. Moko inyalo chung' e tiende ting'iye tikoni, "Ei, godni a oduong' ok anyal idhe. Wadhi e bathe." Koka kala dhi kuma dhiye. Nikech odino ni yo, odino ni kocha ok nyal neno. En got maduong'. Sani nitie gik mang'eny manyalo be lokre got e kit ngima dhano. En gima kosemoko e nyimi to ok inyal neno kocha kuma onego idhiye. Kosechung' e nyimi to ok inyal neno gima onego itim. Kosechung' e nyimi to owito pachi te. Maonge gima inyalo paro kata matin. Onyalo bedo ni en tuo moro ma thago dendi, en got e kit ngimani ma ok inyal twenyo. Osethagi kuom higni gi higni, ok inyal twenye. Muma penje kawuono to en ang'o? Godno en ang'o? Onyalo bedo en chandruok moro mosebedo e nyimi. En ang'o chandruogno? En got mane mosebedo ka thagi? Mamiyo kata Nyasaye ok nyal tiyone. Samoro chunyi ma iye nigi ilo kendo nigi dwaro mar tiyo ne Jehova Nyasaye. To ok inyal tiyo ne Nyasaye nikech got moro omoko e nyimi. Ok ine ok ine kocha, ok inyal, ok in thuolo, odinoni. Muma penjo to en ang'o? In ang'o? In ang'o? De obed kech, koso en ang'o? De obed chando mar pesa? De obed ni en duk, koso obed ni en ang'o? Koso tije motamore. Iyudo tich to lala lala. Iyudo tich to dhi adhiya. Iyudo tich to kiyudo ma to kiny oseriembi. Kiny osechungi. Iyudo mana contract. Osechungi. Koso en pesa miyudo en lalre ma lweti. Ikia kata gima itimo gi pesa. Pesa iyudo mang'eny ndi. To ok nyal tiyo. Koro muma penjo ni to godno in ang'o? Adwa miyi nying kawuono ni in Zerubabel. Koro in Zerubabel, ipenjori kin to in got maduong', in ang'o e nyima kawuono? Nikech gode nitie. Ang'eyo gode nitie. To godego osetamo dhano. Dhano osetemo gi yore te. To godego pod ochung' e nyime. Yesu nowacho ni ka in gi yie matin, tinyalo nyiso got ni wuog ka mondo idhi chwori kocha, to odhi chwore, to oweni thuolo kanyo ero, titimo gima idwa timo. Got en gima pek mosemako pach ng'ato, en gima pek mosetweyo ng'ato, en gima pek mosedino yor ng'ato, en gima pek mosemiyo ng'ato ok bed thuolo, chunye chandore sa ka sa. En gima pek ma samoro ng'ato nyaka kata gombo ni kare pinyni an atho aye nikech godno odinoni, gik midwaro ni itim te ok dhi maber. To wach Nyasaye wacho kawuono. Wach Nyasaye wacho kawuono. Owacho niya, ni in got maduong' in ang'o inidog mana pap e nyim Zerubabel. Inidog mana pap e nyim Zerubabel. Mwacho ni got mantie nyimino kawuono kiwinjo wach Nyasaye, miyie gi gima Nyasaye wacho kuom ngimani. To Muma koni kawuono, godno biro bedo kaka pap e nyimi. Mano gima Muma wacho. Zerubabel nowacho nang'o? Nokok gi dwol maduong' kowacho nang'o ni hawi, hawi. Mano gima Muma wacho. Nokok kowacho ni hawi, hawi. Nang'o? Nikech Nyasaye nosemiye teko mar lwaro got piny mabed kaka pap. Matiende gik moko nitie madino wang' ng'ato seche moko to ng'ato ok nyal neno gima timre to sama Nyasaye gi roho mar Nyasaye odonjo e chuny ng'ato mochako tiyo e kit ngima ng'ano to gik moko mane chalo kaka gode ka mane omoko e nyime ka muma muma wacho maber ni gidhi bedo kaka pap koro ya pap en pap. Pap en kama ng'ato nyalo ringe kaka odwaro. Ng'ato nyalo wuothe kaka odwaro, ng'ato nyalo timo gima dwaro e pap. Onge gima nyalo moni timo gima idwaro timo e pap. Nikech en pap kama opie. To got to nyalo dinoni. Muma wacho nang'o? Muma wacho ni Muma wacho ni Mathayo auchiel wacho kama. Achake abich. Eka nodwoko nokona niya, ma e wach Jehova ne Zerubabel kowacho, Ok kuom nyalo kata kuom teko. Ok kuom nyalo kata kuom teko, to kuom roho mara. Matiende wach Nyasaye wuoyo kuom dhano mane ochweyo ni onge gima inyalo timo gi tekoni iwuon. Onge gima inyalo timo gi nyalo mari iwuon. Gima iparo ni inyalo timono en gima orem e nyim Nyasaye. Nyasaye ok nene ka gimoro, orem. Inyalo neno ni in gi nyalo mathoth sana, in gi teko mathoth sana, in gi in gi in gi tudruok maduong' mamalo sana minyalo timo gini kaka in emidwaro, to Muma wacho ni Muma wacho mayot maber malich niya, Muma wuoyo kawacho niya, ok kuom teko kata kuom nyalo, to mak mana kuom roho mara. Matiende ni kare gik mwatimogo onego watim ei roho mar Nyasaye. Nikech Nyasaye ema miyo roho mare teko mar timo gik moko duto te. Onge gima gimoro manyalo timore ka ok roho mar Nyasaye obede. To ema nikech roho mar Nyasaye ema miyo kata gode nyalo pie nyimwa, ema miyo kata chandruok ma wan godo nyalo rumo, ema miyo kata midhiero ma wan godo e nyimwa nyalo rumo. Gimoro amora malich modino wang' nyimwa nyalo rumo. Gimoro amora magore kodwa mwanyalo neno ni gi teko moingowa ka Nyasaye oseketo roho mare biro rumo. Matiende duto nyalore. Gimino ni tekno nyalore kuom roho mar Nyasaye. Gima oselokore tama e kit ngimanino nyalore kuom roho mar Nyasaye. Gima iparo ni ok nyal timore muchano mosechamo moseparo nyaka dakteche ndach ok ginyal nyalo otamo nyaka juoke midhiyego ok ginyal nyalo koro kara en ng'ama nyalo nyalo gigo nikech dhano oserem ajuoga en dhano daktari en dhano jorieko mag piny te gin dhano to giserem mosetamogi to nitie kamoro ma podi kidhiye manyalore. Nyalo bedo ni ng'ama riek sana manenore ni intie kod rieko mathoth to tamore tamorega gigi tamorega ok donji samoro samoro giwirre awira giduogo ok ta ok ok donji ok donji Giwir awira to giduogo. Ineno nosedhi to pod entie. Ochako oduogo kendo. Kochako chako chako oduogo aduoga kendo ka chien chien ochako donjo. To kare ng'o? Donge apani gimoro amora ni sawa. Nikech itemo kod dhano. Itemo kod dhano. Osetamo nyaka jopesa, osetamo nyaka anyuola. Gigo pek ne dhano. Dhano ok nyal nyalo. Kisewinjo ka ng'ato wacho ni an kama koro chope ni, asetemo gi yore te, mosetama, koro aweyo ne Nyasaye. Osetama. Nikech ang'o? Nitie ng'ato moro kamoro mantie kod teko moingo teko duto te. En kende ma kowenye to nyalo. To ang'o momiyo itemo gi tekoni iwuon? Kata gi pachi iwuon, kata gi riekoni iwuon. Muma wacho ni ok kuom nyalo kata kuom teko. Ok en kuom nyalo mari ni an anyalo. Ooyo, nyalo mar dhano to rem e piny ka. Ok en kata kuom teko mari ni anto ang'ama tek. Anyalo gigi, abo timo. Oa, mano rem. Muma wacho ni to kuom roho, mana mak mana kuom roho mara. Ema gik moko nyalore. Mong'iyo, mokono Zerubabel, ni koro sani Asetieko godno. Kik ichak inene ka gimoro. Odi mane okwamo cha midwa gero cha, olokre got e nyimi. Otamre gerore. To be ing'e ni ok inyal gere gi teko mari. Ibiro mana gere gi teko mar Jehova. Sama Roho mar Nyasaye biro donje, to obiro gere yie odagi, obiro chung'. Gachi mokwamo cha, isetemo gi teko mari te. Gi funde te nyaka mechanics te ming'e ni beyo, otamore chung'. To chieng' ma Roho mar Nyasaye nodonjie, to noringi. Ok nochak okwam kendo. Nyathi mineno kotamo wang'i no, isetemo gi yore te kaka dhano. Miseparo norunde kata ganyuola. Norano rok noraura. To chieng' mar roho mar Nyasaye nodonjie. Takone ni chieng'no pache nolokre. Mano duong' ng'ama kare. Kata dichuo miseneno ka pagi no magoyo agoya kabul no. Ogoyi kabul nikech idwaro temo mondo ibed ng'ama maber e nyime. To kata obedo maber e nyime, to roho ma Nyasaye onge, ok obi neno. To chieng' ma roho ma Nyasaye biro donje, to obiro neno mokoni kar adieri gimoro ni ka. Muma wacho kama e buk mar Zaburi, sorry, buk mar Luka 4, Muma wacho kama Matin achiel, Yesu nodok koa Jordan kopong' gi Roho Maler. Roho Maler notelone e thim. Mwacho ni Yesu kane osebatise e Jordan, mwacho ni kane oa Jordan, ne en gi Roho Maler. Roho Maler nopong'o nikech sama nobatise, Muma wacho ni malaika ma Nyasaye nobiro mopiyo e wiye e kido mar akuru. To sechego dwol boa e polo malo oko ni mano e wuoda mahero. Roho ma Nyasaye nobiro modonjo kuome sama owuok ei pi kosebatise. To Muma wacho ni noa e Jordan kopong'e kod Roho Maler. Roho Maler notelone e thim. Nodhi timo ang'o e thim? Yesu ka nosebatisi mowuok, Roho Maler ne ni kode motelone e thim. Nikech nodhi e thim mondo mi odhi oteme. To tem mane idhi temego, nidhi teme ka Roho Maler osebedo kuome. Kare ng'at Nyasaye onego bed ni nitie kod Roho Maler mondo mi gichaki maber. Nikech Yesu ne chako ministry mare mar yalo Injili, mar konyo ji, mar reso jomokwamo. To Muma wacho ni Roho mar Nyasaye nobiro kuome mopong'e kaeto ochako telone. Joodwa kar onego opong' Roho Maler kendo Roho Maler onego bed ni telonwa. Ka ok opong' Roho Maler to Roho Maler ok otelonwa. Pod onge kuma wadhiye. Nikech Roho Maler biro konyowa korka goruok gi tem. Yesu nochako matin. Koka nochako, nodhi chako matin kabisa, ochako gi e thim. Kama onge ng'ato, odhi lemo kuom ndalo 40, onge ng'ato. To tem bende oluwe e thim kucho, to en kende. Onge gi wadgi moro moko ni adhi dada cha, adhi ndugu cha, wadhi wapor wach ni tem matema ni, kata adhi ir pasta mondo odhi wapor wach matema maduong' omaka ni. Ooyo, ne en kende ng'ato adi achiel e thim. To temo biro ni e thim. Miyo kar onego wachak gi roho mar Nyasaye. Onego wachaki kotelo kod roho mar Nyasaye. Mocho nang'o 18 wacho kama, ni roho mar Ruoth ni kuoma. Noa e Jordan kopong'e gi Roho Maler kendo otelo nyaka e thim. To kosedhi odhi e thim modhi oloyo tem koduogo to odhi e hekalu. To kane omiye buk mondo mi osom to elo bug Isaya. To go ochako somo ni Roho mar Ruoth ni kuoma nikech osewira. Excuse me. Roho mar Ruoth ni kuoma nikech osewira gi mo mondo ayal wach maber ni jomodhier. Osewira gi mo mondo awa ayal wach maber ni jomodhier. Koro iwinjo kuma gony mari dhi wuokie. Osewire gi mo. Osewire gi mo. Roho mar Nyasaye ni kuome. Kar Roho mar Nyasaye ema kelo wir mar ng'ato. Wir ok bi abiya. Roho ma Nyasaye osebiro ire mokelo nyaka wir. To wirni, wirni, wirni ne en mar yalo wach maber ni joma odhier. Koro ka en dhier ema osebedo ka thagi, gik mathagi kit gima nigo. Nitie ng'ato mosewir mosebiro maber mondo mi ogonyi e shida mantie, mondo mi ogonyi e chandruok mantie, mondo mi omi oresi. Kik ichak idog e chandruok mantie. Osewire gi mo mondo oyal wach maber ni joma odhier. Kendo mowacho ni noora mondo ahul gony ni joma otwe. Otwe e yo mane? Yesu ja Nazareth nitie ka. Ojagonyo magonyo joma otwe. Osebiro mondo mi ogony joma otwe kawuono. Osebiro mondo mi ogony ng'ato. Oseyudo wir maber. Ose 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 osetelne gi roho mar Nyasaye mondo mi obi iri kamoro ma intie mondo mi ogonyi kawuono nikech otweyi. Mwacho ni joma otwe, matiende ni nitie jok motwe. Kata ng'ato nyalo tamre ni ok otweye, to Muma wacho ni ose nitie joma otwe. To Yesu nobiro mondo mi ogony joma otwe. Obiro mondo oful gony. Ni ohul gony ni ni nitie gonyruok ne jok motwe kawuono ni. Kama entie ni ng'eno tweyi, e yo ma in ming'eyo. To kama otweyi no, Yesu osebiro mondo ohulni gony. Ni igonyi kawuono e twech ma entie. Kendo ahul yepo mar wang' ni muofni. Nitie kama in e muofu, ineno ma mudho. Kochopo kama to mudho mineno. Onge gima ineno nyimi, mudho ema ineno. Muma wacho ni osebiro mondo mi ochak ohul kendo yepo mar wang' ni joma joma ni muofni. Nitie joma odhier, nitie joma otwe, nitie muofni. To moro wacho nang'o? Mondo agony ji misando. Ng'ama sandogi? Mondo agony ji misando. Ng'ama sandogi? Ng'ama sandogi en jasigu jachien. Mondo agony ji misando. To Muma wacho tieko ma kowacho niya, kendo ahul higa ma Ruoth oyiego. Ma e higa ma Nyasaye oyiego. Kik ine gimoro kaka korona. Ni korona nitie, korona. Ah, ah, ni kanisa, kanisa en dhano. Muma wacho kama ni an e kanisa mar Nyasaye. Miyo sama kanisa olorno, in Nyasaye, dhi mbele kipako Jehova, kendo kiwach wachne, kendo kitiyo tije. Nikech in e kanisa mar Nyasaye. Muma wacho ni oful ang'o? Ni mondo ohul higa ma Ruoth oyiego. Higa mar 2020 Nyasaye oyiego. Nikech en higa ma Nyasaye nitie kod mpango kodi kod dhano. Adwaro mondo olam. Adwaro mondo olam. Kamoro ma intie, kapok owari, adwaro mondo iwach kama. Kuluwi piny mondo iwach ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo iwara, war chunya, golna richona, iketa ng'ama okwe. Iketa aluw wecheni kendo abed ng'ati maber. Teko mag jochiende mosebedo ka thaga kendo mosebedo kotweya kendo mosebedo koumo wang'a akwayi mondo mi igolgi e kit ngimana. Teresa abed ng'ama kare e nyingi nyingi maler. Wach ni amen. Adwa lemo kodi ka nitie kod wach moro to ket pachi kuom Nyasaye. Nyasaye nyalo gik moko duto. Mondo mi walam Nyasaye mondo mi kiseketo pachi kuome gi chunyi kuome to gima idwaro ni Nyasaye odhi otimni kaka idwaro. Miyo kul wiyi kama intie walam Nyasaye mondo mi otimni maber kuom dwaro moro amora ma in go. Nyasach kwe aduokoni erokamano nikech janeno mara. Seche machalo ka mag Nyasaye wachi ni asechiwo. Tang'e ni nitie ng'ato motwe kamoro. Ang'e ni nitie ng'ato maneno mudho kamoro. Ang'e ni nitie ng'ato ma dwaro mondo mi ogony sechegi kuom sandruok ma en go. Ang'e ni nitie ng'ato mawuotho e dhier Nyasaye ma pache ok liw. To Nyasaye seche machalo kamagi alamo e nying Yesu ja Nazareth ni wachni en wach madieri kendo wach maber. To tim ne ng'ato maber ka luwore kod wach mari. Nikech ang'e ni Nyasaye ite ok in jamiriambo. Muma wacho ni ji te obed jomiriambo to Nyasaye obed jaadiera. Nyasaye wadiechi mondo mi onen kuom jogeni seche machalo kamagi ma piny omoko kod ji. Nyasaye in ema inyalo gonyo ji kuonde ma ji omoke. Akwayi Nyasach kwe, parie janeno mara seche machalo kamagi, itimne maber, igonye kendo igwedhe. Duong' kod pak odong' e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. O nyinga en Pastor Sam Boy. Pastor Sam Boy en jayal injili mar Nyasaye e dala mar Nairobi, kamoro ni mar Araima. To kuom nyuol mara to nyuola Homa Bay County, Ndhiwa Sub County, kamoro ni Asembo Kanyikela, Rangenya School. Adwoko ne Nyasaye erokamano kuom miya thuolo machalo kama mondo mi alos kodi e duond Lolwe na e duond Lolwe TV seche machalo kamagi. To adwoko ne Nyasaye erokamano nikech omiyowa thuolo makare e dala mar Lolwe ka. Ogwedh nyaka Lolwe gi management gi te, jotich duto te. Nyasaye mondo obed kodu. Namba na en 0722 944 623. Entie bwo screen bende kanyo 0 7 2 2 9 4 4 6 2 3. Ng'at Nyasaye go simuno ka nitie wach manyalo poro. Kik i flash, go agoya simu, Nyasaye nogwedhi. Duong' kod pak odog ne Jehova e polo malo. Shalom. Amen. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, arangi.